Kamoro amora ma intie jano mar LTN en otieno maber. Arwaki makende otieno ma kawuono wadwa rango ng'anyo goeko ma bende ne kweth mar kod obago juma nero mokalo kaluwore kod lal mar oganda ma bende ne waneno ka oganda ariyo nolalo ngimagi Siaya, ng'at achiel nolalo ngimane Kisumu. Kaeto sani eri wang'eyo ni kweth mar kod ne oketo tenge ng'anyo nieri mar golo oko IEBC ka bende giwacho ni gidwa chiwo thuolo makende mar twak. Magi eki ema wadwa rango achiel kachiel kawuok e Lolwe TV. An makelo ni chenro, an Jeff Olumbaka kaka pile. Arwaki e studio jatelo. Erokamano ahinya Jeff. Mos ogandawa. Oganda Luo kamoro amora ma untie, kaka ajawachoga pile, an chama na, party na maduong' mogik en Luo. Luo ema kedo negi mondo gigegi odhi maber, mondo gik maricho akwer to mabeyo arwaki. To bende en ratiro mari mar kawo miparo ni ber to maricho to inyalo weyo. Erokamano ahinya mwalimu. Mwalimu, gima adwa penji en ni juma mokalo chande ne waneno ka kweth mar CORD, mano kweth mapingo piny owacho, nowacho ni giketo tenge ng'anyo margi ka bende koro gichiwo thuolo mondo twak obedie kata dialogue. In ng'anyo gi eki nineno gi nade to sani ma koro ochunge ni eri inyalo wacho nang'o? Mokwongo ka nabiro ka nawacho ni ng'anyo ne ok onego tim mokwongo. Not ni ng'anyo rach, ng'anyo en gima ber ka en e yo kende mwanyalo yudogo gima wadwaro. Nineno ka nakwanoni ni wabunge te manie bunge ma jo Jubilee TNA nigi 72 to URP nigi 62 to gi moyiedhi ka miluongo ni nominated gin auchiel. Koro gin gi wabunge 140. Modong' gi nie party moko kaka KANU, Amani gi mag CORD to gi ma independent mobiro kendgi maonge party. King'iyo jogi te gin 209. Gin joma winjo wach, gin joma osewacho ni IEBC nyaka dhi. Mano onego kata kapok wadhi e yo, to ne wadhi e bunge to waketo gini. To kendo dhi e bunge no, kata bed mana ni gima ji tinde oloko ni iluongo ni Tairayo namba cha osedirowa oko. To koro wan gi ratiro mar dhi e yo. To kane wasedhi e yo, to idwa ni kidhi e lweny tigo lweny mitiek lweny eka ng'ama igorigo cha luori to kiwe lweny gi e kore to in ema lweny oloyi to lweny loyi kiseloso wasigu gadui manigorigo kiyiero kwe to choma choma kwe tir to wati kod kwe to kiyiero lweny to go lweny milo lweny To sani gima koro timore, koro waloso wasigu gi polis, waloso wasigu gi sirikal, to kendo waloso wasigu gi joma mwandugi nokethore. Koro jaluo en ng'ama rach. Kik wawuondre ni kod ne nie yo. Kod to ne nie yo, to joma ne go lweny ne gin joluo. Omiyo dwa ni mondo wabed gi gima ajaluongo pile pile ni lalruok gi kisungu ni dialogue. Koro kwadhi timo gimoro kaka oganda, kata ka chama wadhi timo gimoro, timanye jorieko moko bet wacho ni gini wadwa time kama, to wabro dhi kode kama, to ka jok otimo kama, to watimo nang'o. Nikech nyaka ne ging'e ni gik ma polis ting'o ka gin bunde. Kendo nyaka ging'e ni gik bundego nitie lisasi e igi. Kenya ka rubber bullets onge ga. Ok tiga go. To kidi bende en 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 silaha. Omiyo sama iseting'o kidi, koro ng'anyo no owuok e ng'anyo mamuol odhi e ng'anyo mager. Sama iseting'o luth moro amora, owuok e ng'anyo mamuol odhi e ng'anyo mager. Katiba mwawuoye ga pile pile cha, Article 37 cha, wacho ni ng'anyo mamuol nyaka bed ni onge silaha moro amora. To bende article no ing'e ni wawuondo ogandawa ni o katiba oyie ng'anyo, o katiba to oyie ng'anyo. To ok owacho ni ng'anyo ni ni ema igolo go ji e ofis. Chalo mana ka in katiba oyie ni chiemo, katiba oyie ni dhi e cho, to ok owacho ni dhi e cho ni inyalo dhi e dhood ng'ato to idhi e cho ni katiba oyie. Gik ma katiba oyie, oyie ni wati kodgi e yo maber. Awinji mwalimu. Gima dwa ni mondo wadhi go nyime. Awinjo ka iwacho ni ka ochak lweny to ok onego bed ni iweye. Manyiso ni okang' mane okaw mar chungo ng'anyo ni nane ok otimore Meru, otimore Kakamega bende, otimore Kisumu, notimore Nairobi kaendi. Chunge ni eri koro nyiso ni nitiere ng'aw mane obetie. Nitie nyawo mosebede nikech ogandawa motelonwa. ok winj wach. Ka giwinjo ni chama dwaro gimoro, to ok gidhi ket chama piny kata ka an aonge, to gin ma gintie iye kanyono. Gibed piny ma ging'e ni to gima watimoni, ere berne to ere rachne, to onyalo dhi nade, to kodhi kaka ne ok wapango, to watimo nang'o? Yes. Nikech sani koro sirikal dhi chayowa ma ka wachak wawuok awuoka ne ng'anyo kata en ng'ano maber, to ging'e ni gibiro gowa gima kisungu luongo ni into submission. Gibiro gowa ndalo adek to waol, waling', wawere gi wach ng'anyo. Omiyo nyaka wabed oganda ma go lweny chakre chakne nyaka gikone. Nitie gima kisungu luongo ni siege syndrome. Minyalo keto oganda nigi lweny mondo giheri. Sama ji odhi e lweny to general motelo ne ji e lweny ji ohero kabisa. Mano e gima nitie. Ing'e ni Yesu ne wahero nikech Yesu gore gi Satan. Mano e kaka en. Ng'ama gorenu en ng'ama uhero. Yes. Koro samoro aneno ni jogi kelo akela lwenygi mondo siege syndrome ni oti. Mondo hera owuogi. Kata e odi kigo mondi gi nyithindi ma koro ji okon kodi. Yeah. To wasigu obiro dwa turo dhoot. Tiwuok gi rungu koro gieri kabisa. Ma e gima timore ka. Omiyo kaka oganda dwa ni mondo koro wabed ni ndalo maonge yiero to wan osiep gi sirikal wakete rieko. To ka yiero donjo to wang'anyo, wago kura ne yawuotwa to dhi. To kwaketo ni wagore gi sirikal chak ka yiero rumo nyaka kendo ka yiero duogo higni abich, wagore agoya to giyako sirikal, wagore agoya to giyako sirikal. Biro bedo ni chopo kama koro wadhier ma kata wan e joma beyo to onge kaka dwa campaign mayierwa. Erokamano. Mwalimu awinji maber. Gima koro adwa penji ni to waneno ka migosi Uhuru Muigai Kenyatta mano jatend piny owacho owacho ni oyie mondo gitwagi adieri to owacho ni gima ok onyal timo en wacho ni onyalo singo mar golo oko IEBC nikech owacho ni ok odwar wich kuot oonge kod teko mar golo IEBC ma kosegologi to doho chak duokogi kiny ni ooyo jatend piny owacho ni itiyo tich ma ok mari. Iparo ni maendi nyiso nang'o? Uhuru no wacho adier. Ok en ng'ata, be ok ahere nikech makosa otimo bende mathoth. To kanyo to wacho adier. Katiba ma Kenya nigo kawuono, Yes. ng'ama nogore ne katiba no malawo jaluo gi ODM e Kenya ka onge. To provisions mane iye gi te, nyaka migologo officers gi, wan ema ne waketo kendo wan ema ne wagore negi. To koterwa ni wati kodgi mokwongo, to wasetamore ni ok wanyal tiyo kodgi nikech watin. Tiende ni wadwaro demokrasi ni ng'ama joma ng'eny olo, to sama wayudo kwatin to koro ok wadwar demokrasi. Mano e kaka joma oko ka nenowa. Omiyo nyaka wamany mbinu gi yo mwa waloko go ji. Duogo paro pachwa. Yes. Pachwa en ni IEBC rach nyaka dhi. Mano wasekedo. Ma tinde KANU oluwowa, Amani oluwowa, chama matindo tindo moko matindo tindo go be oluwowa. Yes. Dak koro wadhi e bunge to watim gini ratiro mondo wanyis Kenya ni nwadwaro katiba nikech nwadwa ni mondo wabwa ti kode. Nikech ka dapo ni wan ema wang'eny e bunge, bede wadwaro ni mondo joma tin odhi e yo ni chunowa ni watim gimoro to wan ema wang'eny. Ang'eyo ni gima iluongo ni tyranny of numbers ni to en adier. Yes. To ka gima chalo IEBC to gini to ji dwa ni mondo gidhi te. Ok wanyal luoro tyranny of numbers. Tiende ni wanyiso piny te, nyaka pinje ma oko mar Kenya. Yeah. Ni wan wadwaro demokrasi to kwafwenyo ni watin waonge kura moromo e od bura kata oko to koro ok wadwar wadwa ni wadhi e yo. Donge ineno gino? Odwa ketho nyingwa kaka oganda. Ma kata chieng' moro koro Raila onge, tiwacho ni koma joluo nitie, gihero mana demokrasi sama ging'eny. Sama gitin to ok gidwar demokrasi. Koro Kouru owuondore ni owacho ni odwa riembo IEBC. Yes. Ok bi yiene nikech ng'ato biro dhi e court. Nyicho temo ka nodwa yiero Chief Justice. Yes. Ng'ato nosedhi e court motame ni ok Motame. onyal yiero. Omiyo kanyo to wacho adier. Yes. To gimoro be wawe timo kaka oganda. Wadwa dondore gi sirikal ahinya. Wang'e ni sirikal to rach. To nitie richo moko mwaumo nikech gin e jotoko. Kuon mwadwalo Kenya ka ma waduto wakele mogoni, gin e jotoko. Wawe dondore kodgi seche te. Ibiro kawwa jodondruok. Mano wan Isaka joluo. Hassan noseyanyowa ndalo moro ni wan ok wayie loch. Wabed kaka oganda, kaka chama, kaka coalition. Yes. Wati gi sirikal mantie. To ka dong' dweche auchiel kata higa achiel to ji dhi e yiero, to watug lweny. To wakono ogandawa, ung'e kaka sirkal ni ok osetiyo maber, nyicha watiyo mana kode nikech gin e jotoko. Koro sani wadwa ni mondo wakaw loch mondo wan ema wabed jotoko. To sano ne osetokni michiemo miyieng'. Koro idhi e lweny kiyieng'. Idhi gori ka in kod mwandu. To ma wagore nyaka higa rum ma koro mwandu mwabiro kedogo kod jogi onge. Onge. Erokamano ahinya mwalimu. Winjo ka wacho ni mwandu biro rumonwa, wabiro dong' nono ka wadhi e lweny to wadhi ka wan joma nyawo. Koro nyisa ni to iparo nade? Ka opo ni twak machalo kamaendi obiro bet kaka iwache ni idwa ni obedi ni, iparo ni onyalo miyowa dwoko maber? Ing'eyo gima timore osiepna. Pile pile kawuoyo kodu ka, onge gima asewachonu ka mok otimore kaka awacho. Mana ma sagi pok ochopo ema ok otimore. Nikech gin gigi gin gik maneno, gik mapare gi paro maler. Ka ok adewo ni an jaluo, ka ok adewo ni an life member mar ODM, ka ok adewo ni an be agombo ni jaluo obed president, tang'iyo gik moko gima kisungu luongo ni critically. Ago kwano kaka owinjore. Ndalo moro anyisi ni nago kwano ka. Yes. Ni to kwadwaro signature milion achiel, donge onego bed ni wan gi mesni 2000 mandiko ji 500 5 e Kenya mangima koka dirom. Ne gikwera. To bang'e ne gidhi giyudo signatures 400,000 kato gidhi gimedo moko e ofis to gitero ma gigoro e dhok. Gikuodo wiwa kata koro watamre ni oh, ni otamwa signature. To adieri makende to piny to ong'eyo. Koro sani adwa nyisi. Yes. Dialogue ema biro tiyo. Ka rach ahinya to ne waruwo dialogue gi ng'anyo. Iluongo ni hybrid. Yes. Hybrid no kendo tiyo mologi te. En to koro olok kata dialogue kende. Ndalo moro kane Amin nomako ndek Israel. To ndalo no Prime Minister ma Israel niluongo ni Yitzhak Rabin. Noketo Amin gi dialogue e sime ma o negotiate kaka idwa gol jogi. Kare jolwenje to osechopo Uganda kawo joge ka. Kane Museveni dwa kawo Uganda, to keto kelo Kenya ka gi dialogue, to jolwenje to kawo Uganda. Kane Rubia gi Matiba ne dwaro multi-party, to gidhi e yo ging'anyo lilo, Moi nomako gi iye morodho gi motwegi e jela. Jaramogi gi Shikuku gi Ndhenge gi Bamariz to gi, gi, gi Philip Gachoka ema noloso Ford kaeto gidhi e dialogue gi Moi to Moi ogolo section 2A to multi-party odonjo. Omiyo nyaka wang'e history mar multi-party ni. Kik wacha ni ng'ani okelo multi-party. Joma nokelo multi-party gin kaka kwano nigo. Yes. To ne gikele gi dialogue ok ng'anyo. Joma nong'anyo ne en Rubia gi Matiba mane orodh moket iye. Koro mi wacho ni in gadieri ni dialogue kata twak ni Dialogue ema tiyo to kende mabiro tiyo to kende mosetiyo ndalo duto. Yes. We anyisi gimomiyo jogi kelowa gi ng'anyo. Ng'anyo ikelo mondo okel gima anyisi ni kisungu luongo ni siege syndrome. Jatendu koterou e lweny to ndalo ma un e lweny no ok pinge. Samoro ka jatelo oneno ka mbine dok chien to tugo lweny. Kendo koneno kodhi yudo gik moko mayot to othiano kaeto lweny wuok. Wae wach lweny sayote. Dialogue en gima ber. Yesu nowacho ni piny nirito kod bura, to kendo piny nochwe kod wach. Omiyo kaka oganda nyaka wayie ni waketo dialogue kotamore to wadonjo e lweny. To ok waket lweny kotamore to waduogo e dialogue kaka watimo ni. Wakuodo wi oganda te. Ok idhi e lweny koka iduogo ni wawuo. Ikuongo iwuoyo kotamore tikoni koro kare ji ogore. Mano e kaka irito piny. Erokamano mwalimu. Awinji maber, awinjo ka iwacho ni onego wachak kod dialogue kotamore koka wadonjo e weche mamoko. Gima koro adwa penje kaka jaluo ma bende wuok Nyanza kocha chande wan kod counties ang'wen e gwenge mag Nyanza. Neno ka oganda ariyo nowito ngimagi Siaya, ng'at achiel nowito ngimane Kisumu, jomoko mathoth bende noyudo hinyruok. Magi eki duto gin joluo mekwa. In wachni eri iwache nang'o? En makosa mondo polis ogo ng'ato ang'ata gi bunde mawit ngimane. En makosa kabisa. Onge gimoro amora e pinyni maromo gi ngima dhano. Kendo ka ng'ato otho kamoro tiwuo ni ber ber, we tho donjni e ot. Yes. Pare ni joma othogo nyithindgi koro odong' kiye. Mondgi koro odong' mond liete. To nitie seche moko ma bende kasewacho kamano tichayo gwang' ticha gweno. Mokwongo ne ok onego bed ni wadhi e ng'anyo ni mokwongo. Ing'e ni jothuro oketo ni konyisgi ni wadhi ng'anyo to ok gipenji ni to be oromogo. Nikech onyis ji ni nitie tyranny of numbers e bunge, koro ok wanyal dhi e bunge. To giyie ga yie mok ginono. Gikonegi ni ng'eyo ni gimomiyo watimo kamano, ng'at moro miluongo ni Wafula Buke nosetero ga wach ni e bunge higa 2004 mok okalo. Tadwa nanyis ogandana kama bedene. Mokwongo Wafula Buke en ng'a? Ng'ama ong'eye. Mar ariyo, Wafula Buke nodhi gi weche ariyo. Wach mokwongo nodhigo ni iriembo jogi nikech ne gitimo yiero marach. Kendo iyierogi nikech ne ok gindiko jogo kura maber. Sama ise yie, sama Jubilee oseyie gini, tiende ni giseyie ni Uhuru ne ok oyier. Mano ne ok ginyal yienwa. Kidwa dhi gi gimoro to dhi gi gima dhi kalo. Tidhi ni yiero ne ok otim maber, ting'e ni cases mag yiero mang'eny pod nie court. Sama isetero gini e bunge ma bunge odhi ong'ado ni ne ok oyier maber to thothgi kanyo nitie cases against them e court. Donge ineno kinyisogi ni ng'aduru gini mondo udhi dala. Mano ema nomiyo gini ne otamore kalo. To ma koro cases ne oserumo e bunge gi. Ma koro ng'ama nyalo nyisogi ni gidhi dala onge. Sani to gidhi ng'ado ang'ada bura ni IEBC rach. To sacha cha to ne ok ginyal ng'ado. Nikech kane ging'ado to ging'ado bura ni gin be gidhi dala. Mar ariyo, wach mane oter kacha cha ni ne ok ondik jokura maber. Ting'e ni mane case bende mane wadhi gi e court. Omiyo nwadhi wacho ni Uhuru ok oyier maber. Koro Uhuru nyaka ne ket joge. Gini en lweny. Onge sama Uhuru biro keto ni, ni, ni biro gi trick moro ni kaw gini mayot. To sama ne wasechope ni, wach moro nochako medore. Ni jogi ki chicken gate nyicho omakogi. Mano ne onge sama ne wafule boka cha dhi. Sama ne wafule boka cha dhi, jo-Kanu gi jo-Amani ka ne pok oriwore kodwa. Koro ng'ama pod chako duogo ni nitie tyranny of numbers e bunge kacha. Ng'ano wuondore, odwa tero oganda e lweny nono. To mok wanyal bedo gi lweny migone Kenya to joluo ema goye. Kwani Kenya mar joluo kendgi? Higni 50 wagore agoya, wan wasiko wagore ma sirikal ma bi watugo dhawo, sirikal ma bi watugo dhawo. To wan kabila achiel kuom kabila 42. Kabinde mok tug dhawo gi, gidhi maber koso gidhi marach? Ok awach ni kik waked ne piny. Kedo ne piny ber. To dwa ni waked piny to wachiemo be. Tikedo ma kata duogo dala mondo ichiem ok iduogi. In e paw lweny. Omiyo kaka oganda nyaka wakedi to ka saa kedo rumo mosego kura mosekwalwa kata oyombwa kata wamecho to waduogo wang'uony titokonwa kama itokone ji te ni to wabedo joma beyo. To ka rumo ni e mwakawo loch watugo dhawo. Kaka ncha Magufuli otimo. Oore aoya to kokawo loch mosoyo ofuku moting'o muma to tugo dhawo gi wafisadi. To ok iwachi ni ibiro twe ji, ibiro fungo ji, in e street, iwacho ni wapende wasipende. Nitie kamoro ma mako ne chama. Kane jakom no Amerka to wacho nodwaro dialogue Uhuru, to Uhuru oyie. To koneno ko Uhuru oyie mayot, to kiny obukore ni tunataka dialogue wapende wasipende. Kato kiny Uhuru odogo loko pache, to gioro propaganda ni Ruto ema okwere. Omiyo gisekawo joluo jomitiyogo gi yor propaganda kende. Ipango gi apanga ni nikech ong'e ni gimoro amora mawachi to gibiro yie. Nyaka joluo be think ni to ng'ani wacho nang'o. Jotelo te jomriambo. Adwa nyisi nyaka ndalo Adam. Sama Musa ne golo ji Misiri, owuondogi ni Kanaan opong' gi chak gi mor kich. Ka gisekalo nam makwar, to donji ongoro mati mata. Koro dagi chopo gi ji Kanaan. Koro oluorore mana ka higni 40. To a Misiri nyaka Kanaan romo gi a Kisumu nyaka Nairobi. Mano di ji tieke higni 40. Ok ong'e ni nowuondo ji ni nitie chak gi mor kich to onge. Kawuono Kanaan pod otimo ongoro. Kata mana Yesu mane odongo e piny kaka dhano, be nitie kuonde mane owuondi oganda. En adieri makende. Petro penjo Yesu ni to Ruoth, koro wawuok waluwi, wawe mondwa gi nyithindwa gi mwanduwa. To gini wanwang'e ang'o? To Yesu odwokogi ni un ujoote na ng'ata ang'ata mowe mwandune obiro yudo mwandu nyadipar e piny ka. Sama ne jogi tho e piny ka onge mwandu mane giyudo nyadipar. Mwandu ne onge. To nitie joma be nowacho negi adier. Jotelo te gibed mag Kristo, gibed mag ang'o. Nitie sama iwache miriambo ne ji. Mondo jogi ne luw Yesu nyaka noriambi. Erokamano. Nikech nodwa nowuoth kodgi, oland kodgi injili maber mabiro konyo piny. To dhano ma dhako onyuolo ohero mwandu. Koro konegi, nobiro yudo mwandu nyadipar. Awinji. Awinji jatelo. Awinjo ka iwacho ni wach lal mar ogandawa ok en gima ber. Onge jal monego bed ni wawito kaluwore kod weche goeko mag ng'anyo. Onge. Mano wach malit miwuoro. Jatelo wachni mogik en ni to nyisa ni ka dipo ni koro ok ogol oko duol mar IEBC ka ditimre ni kaka aneno ka Hassan owacho ni en to ok gibi wuok, owacho ni onge makosa moro amora nyaka unyisgi ni to en makosa mane momiyo udwa ni ugolgi. Owacho ni kuyie nyise makosa to wuok, ka onge makosa to ok owuogi. Ka dipo ni ok giwuok, wachni dhi bedo nade? Mokwongo, sama igolo Hassan e duolno gi sheria, ok en wachne mondo oyier kata owuog kata ok owuogi. Yes. Sheria mar bunge biro ng'ad nodhi to dhi. Lumumba ne nitiere anti-corruption ka, oganda na mokwongo go Lumumba. To ka bunge ong'ado nodhi to nodhi. Omiyo ka bunge obiro ng'ado, emomiyo ineno ka yie gi joma ineno kata obedo ni an ja ODM life member mogeno ogandana. To wach moro mawacho ni gini teri e parliament ni ema biro konyowa. Nikech kuche mantie chik migolo go ng'ato kendo miyiero go manyien. Ipani kwa biro wagole oko mar chik oko ka. Sa yiero bo chak wayiero gi oko mar chik. Nyaka wabwadhi e bunge wagol jogi. To wabunge odhi owinjre kamkunji. Ni kwasegologi to wayiero manyien nang'o? Jogi gin ji. Tek ni wawinjore kodgi, gibiro winjore kodwa. Tek ni wadembore, gibiro dembore. Tek ni wan e lweny, gibiro bedo e lweny. Onge kaka inyalo thiano ne ng'ato ni upende usipende, kata i expect notim kaka iwachono. Ok obi timo ji jolweny te. Omiyo Isaac Hassan ok en ratiro mare mondo otwere e ofis. Kowasebiro wayalo nodhi, to obiro dhi. To be wachak anyisi. Yes. Sama ne wadhi e yiero ma 2007, kaka ODM nwago koko mwago koko mwaketo Kibaki koko ni wadwaro ng'at miluongo ni Kivuitu. Sama nomiwa Kivuitu, Kivuitu nomayowa. Ang'o momiyo? Sama ni iyiero IEBC ni waketo Hassan ma marwa mwawacho ni Oswago be koro wuod Luo. Nomawa. Ang'o ma nomiyo? Adwa nyisi kama bedo ni kaka nya wacho ni ndalo cha. Yes. Kenya ka gima tiyo en mwandu. Ka in gi pesa miwuoyogo gi ji, gige ni timore maber moriere kabisa. To adwa nyisi ni sani kata ket mana ni koro ket IEBC manyien jakom en Oburu Odinga. Koneno mogo maber mowuotho ewi mogo mopenje ni to wuod Odinga maduong' be niseneno pesa bila ni e ngimani? To koni ma pok aneno kendo wadwa matin ni osebedo ka ng'anyowa kabisa ma an ma koro akawo wach president awerago. Nikech Oburu ni endi ema 2011 sama idwa ni mondo Njuguna Nung'o riembe ogwe odhi kabisa to wacho ni mondo oyiere kendo en ema okuongo chung' e parliament koduoke e tich to ODM nosedagi. Omiyo dhano ka dhano nigi nengone. To ka wambe wakawo pesa watweyo e okanda ni magwa ok ti ni wadwaro wadhi gi ratiro ok bi tiyo. Kiseyudo ni kama wawuothe ni ok wuothe gi ratiro, in be wuoth kaka giwuotho no. Kiwuothe gi silaha, many silaha mohingo ng'achielo. To nogandana mar Luo, Yes. ma kijende, kamoro amora ma gintie, adwa ni mondo anyisgi ni gima polis ting'o ne bunde cha, onge rubber bullets e iye, gima nitie e gicha en lisasi. Kata e gweng' kucho ka dhawo dwa wuok, to chakore ga yany. To ng'ama oyany ywa ngum, ng'ama ogo gi ngum ywa rungu, ng'ama ogo gi rungu ywa beti. Tiende ni kochakore to silaha medo bedo pek. Tiende ni polis kigo gi kidi to ok onyal goyi gi kidi nyaka koro goyi gi silaha maduong' molo mi migoye. Omiyo ayany dhi e rungu, rungu dhi e beti. Eh. Koro kiba polis gi kidi ok onyal manyo kidi nikech mano iloye. Omanyo bunde. Omiyo nyaka wadembre, onge gima duong' malo ngima. Riembo Isaac Hassan e tich ok onego wit ngima jaluo kata ma kidoro mapok onyuol. Ok onego witi. Riembo ariemba ng'ato e tich ok rom gi ngima. Erokamano ahinya mwalimu. Agoni erokamano duong' ahinya kuom kawo thuolo ni otieno ma kawuono mar chopo. Ageno ni ing'eyo maber ni tarik achiel mano ero Wednesday, kawuono tich ariyo, tich adek wan kod rally Uhuru Park ma bende jokod oluongowae. Idhi chopo e rally kaka ja ODM. Abiro chopo kaka ja ODM nikech noseluonga gi county government ma Nairobi. Nikech ing'e ni sani Uhuru nonego bed ni dhi celebrate Nakuru. Koro Nairobi gi counties moko mag gi ni itelo ne gi governors ma kuondego. Koro ne giluongo welo to dhi. To mar kod ni? Noseluonga. Koro awinjo ni kod be nigi rally. To an kaka ing'eyo, mondo awinj wach te gi kokune, adwa ni mondo awinje e TV. To ka in kacha, koko ng'eny ok inyal winjo weche gi te. Emomiyo ineno ka biro kata wuoyo gi paro maler nikech awinjo gik mane joka wacho te. Koro ok idhi chopo, idhi nene e TV. To ka en kama ji dhiye gi kwe, ma ji bet to ji kwe nitie, to abiro dhi. To ka en ng'anyo, to an ang'e ni gik moko ikawo gi rieko kod bura. Erokamano ahinya. Agoni erokamano maduong' ahinya mwalimu kuom chopo otieno ma kawuono. Ageno ni tich adek kata Wednesday abro rado kodi Uhuru Park mondo wang'e ni to wach mar joluo wawuo nade kaka jotendwa mondo wawinj ni to jotendwa dwa nyiso ang'o weche mag dongruok gi eki duto. Mago duto wageno ni biro timore kochopo tich adek. Kiyiena mm. takwero ogandawa e wach machielo. Mm -hmm. Loch ok kaw gi public rallies. Mm. Idwa ni ji dok e mesa to go kwano ni Kakamega nitie kura adi, Kisumu adi, mm. Homa Bay adi, Migori adi, Vihiga adi, to moko wadhi yudo adi, to joka to niga adi, mm. to ere ma giyombo wago, to ere mwayombo gi go, to ka ji ogo kura te, to wayombo gi koso giyombowa. Mm. To ok wawach ne ji rally ni jogi wang'ni wayombo, koseyombwa to waneno nokwalwa. Nyaka wago kwano gi te mwaket e mesa. Kata ok wanyiso to wanyiso oganda oko te oneno nyaka wasigu. To wan e iwa ka wasego kwano no mwang'eyo. Erokamano. Erokamano ahinya mwalimu ka idok e ot Nyasaye otelni ichop maber. Ageno ni gibiro winjo wechego kod duto mawacho. Maendi ne en kuku mar wach kod an Jeff Oloo Mbaka.